to not run. Jatend piny Kenya William Ruto kone oganda jokuria mondo were kod tim matero nyithindo manyiri nyange. Ruto lero ni mabiro chiwo thuolo ne nyithindo manyiri mondo miyo yud somo makare kendo konyo gi e yore mag dongruok. Jatend piny manyo los e kinde limbe mare Kuria East kone kido kod tim makamano oseduoko piny kata osedok piny bang' piny owacho chako kedo kod tim matero nyiri nyange. Jatend piny okone mondo jopiny oyud ngima makare kod sudo mbele nyaka nyithindo yud somo ma e rang'iny mowinjore to mana kotiek weche nyange na nyithindo manyiri. Na nyinyi wasichana wetu wa hapa Kuria na wasichana, si tulikubaliana mambo ya hiyo maneno hiyo ingine, hiyo maneno tuwache, si ndio? Kwanza mimi nasikia wazee ndio wako wakali sana, ati wanasema hawa watoto wetu lazima wafanyiwe kazi fulani. Hapana, hapana, hiyo nimekataa. Hawa wasichana wetu, mimi nataka wasichana wetu waende shule, wasome, tupangane na hao tukienda mbele. Mbona wazee nyinyi mmenyamaza? Ama nyinyi ndio mnapanganga hiyo maneno? Hapana, hapana, hiyo maneno nimekataa. Maneno ya kuketa watoto wetu lazima ikome. Jolupe sub-county